mane. Ngimana Yesu aluongo ni kingi. Jomowaru geno mane. Chielo wuodi Mary Masunga. Chielo wuodi Mary Masunga. Ajawa. Chielo wuodi Mary Masunga. Aluongo ni kingi baba. Aluongo ni kingi baba. Aluongo ni kingi baba. Uturuama Yesu na maneno haya. Uturuama Yesu na maneno haya. Pinje ruodhi rumo en osiko. Pinje ruodhi rumo en osiko. Singe badi malo komongo. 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 Singadi malo. Mikono juu. Mikono juu. Yes, yes. Wiji, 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 wiji. Sigala gala. Hey, hey. Hey, hey. Poki miel, poki miel. Wiji, wiji. Hey, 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 hey. Sige badi. Yakana wili gi fulo gi kimitimone. Sige badi malo na Yesu. Mikono juu. Mikono. Ukinyingo jambo kana ole gepo. Una wimbo kana ole. Sige badi. 1, 2, 3, 4. Jesus. Fwana badi gi malo ne Yesu. Kang'a mimiele kapok ogol sadaka. Wapi utakatika bila kutoa sadaka? Hey! Hey. Nimeongea kuhusu pesa, mtu amekunja uso jamani. Ting' badi malo ne Yesu. Inua mikono yako kwa Yesu. Miyauru gimigologo sadaka Bwana. Mnipe kitu cha kutoa sadaka. Kawuono ok wadawo ji gi weche koro ka gigolo sadaka. Kaka wachake no kaka wachake. Jinsi ambavyo tumeanza ndipo tumeanza. Amen. Amina. Kel kata suka very fast. Yawneuru yo ka ji dwa golo sadaka. Pedha hapa suka. Weka njia hapo watu watoe sadaka. Technician inyo dondwa gi gigi seriously. Akia nang'o momiyo. Amen. Amina. Yaw dhoot ka, yaw dhoot ka. Tengeza njia hapa. Funga hapa, funga, funga mlango. Fungua mlango. Fungua mlango. Ya udhot. Kiswahili ni chogo kwa midomo yangu. Kiswahili ni mifupa katika midomo ya kwake. Haleluya! Haleluya! Ting' badi malo ne Yesu. Inua mikono yako kwa Yesu. Tuendelee ama tusiendelee? Dhi nyime kose kik wadhi nyime. Tuendelee ama tusiendelee? Dhi nyime kose kik wadhi nyime. Isegolo sadaka. Umetoa sadaka kweli. Ting' sadaka ni malo lem. Inua sadaka yako juu niombe. Adwa neno joma wang'o wacho ok bogna wach imiyo lweti titing'o lweti nono maonge sadaka. Umeinua mikono yako bila sadaka jamani. Alemo, kalamo ne lweti nono kamano kaka lweti dwa siko nono ewi yamo kanyo. Nikiomba na mikono yako iko Haya. jinsi hivyo itakuwa.